Nyakoro mgajwanga chinti changwen chakre sario nyaka dek mar okinyi chenro mar Pok Opogore chenro mabende ikelo kod ana Sharon Ongao. Okiny makawuono antiere e gwenge mago mag Deliverance machiegni gi Kawangware, mano e chiro ma Kawangware mantiere county ma Nairobi. Pok mabendo daro rango chien to kaka iseneno moko kuom boxes moko bende antiere godo e lweta ka rang'iny mopogore opogore. Ang'eni dwe mar 2 ne chieng Valentines, nitiere box ka mabende inyalo keto ne jahera mari gik moko kaka chocolate. Nitiere kramna moro ka mabende nitiere ka rang'iny mopogore opogore. Mabende okinyi makawuono nitiere miyo mabende osebedo ka loso boxes maket kod mage rang'iny mopogore opogore mabende inyalo keto ne watni samoro kata mna osiepi, inyalo keto ne mich mora mora. Okinyi makawuono limo ntiire miyo malimo ka manyinge Judy obro bedo konyiso wa sigande kanyakla kod ohala mabende otimo. Pok mabende nochako kata bede ni ne osomo kendo en okila kama loka buore Nairobi ka. Judy rwaki ni machiegni mana kinyalo nyiso Nyakoro Mgajwanga nyingi hie kanyakla koda gweng miwuoke. Ani longa ni Judy Opondo anyaka Julu Kisumu e kumae Sanita dak Nairobi. Judy no mwandu mopogore opogore kata mna toki kanye loso mwandu mopogore opogore. Nyalo mna nyiso Nyakoro Mgajwanga pok mabende intiere godo mwandu mabende sebedo kiloso. Koro tich ma anatiyo aloso boxes o kata mana bangol moro maber molosi tidwa miye wan koro waloso kumi ikete gimidwa miyo ng'ato. Bende nambulo na gimatin kaluwore gi sombi ni nokil kama loka. Somo nyalo mna nyiso ni somo michopo kanye. Mae ok gima somo wuon an asomo law, asomo chik. Mano natimo igni ma 2009 nyaka 2012 kasto aendelea badhi nyaka Kenya School of Law bachako practice. Koro nan an advocate. I practice as an advocate kuom igni 3 katieko mano te mana amua ni chunya nitie e loso gigi e kito nachako loso chon kane pod anyathi ma kata kwadhi dala mamwa nyalo nyisi pichni ma kana loso gigo e ot ka ang'ado gik moko kuom buge atudo gini taloso box taloso cards taloso gik moko matindo tindo. Judy inyiso ni isomo chik ochopo nade ma koro loso mana boxes mabende ikete mich mopogore opogore. Nang' mene ni weyo kata mana timo chik e pacho ka? Awuona paro ni mane asomo kata mana somo chik no kana chopo second year. Anya paro na gocho ne mama nata nyise ni mama ingeni an chunya onge ka, ingeni anaero loso gik moko gi lweta temo jiwa to nyisa ni nyathina soma kitieko tinyalo dhi mondo itim gima idwaro. Tan nakaw gine chunya tawacho ni kama mama ema nyalo nyisa ni idhi soma to kitieko somo tinyalo timo gima chunyi dwaro. Aneno ni kara mane en arrangement mana anid mondo atim gino. Atieko somo, atieka maber, adhi Kenya School of Law, achako practice. E practice one aparo ni nikech chunya ne onge ndiko gik moko, documents, timo gima jiwo luongo ni paper pushing no la. Koro na decide ni mondo ateme lweta gik mana loso gik mana uso matindo gi tasta endelea go. Gik miloso gi lwedo ng'eny, lakini mwandu mag karatas, mich miloso mopogore opogore, ahinya mich mabende iloso katiyo gi karatese, mage mabende ni yiero, nang'o miyo? Koro asetemo timo gik moko mang'eny ma kuma ne yot na ne loso gik moko gi otas. Aseloso bangles, asetedo cake, aseloso kata mana weaving mar baskets gi nasetimo nosega puonja. Koro natemo gigi te bang'iyo baneno ni kuma strength na nitie en loso boxes. Kasto bende naneno ni marketplace kuma wantie Kenya ne onge ji mane temo gik moko aina gi. In fact thoth ji ne import gigi from China or from India. E kuma the major markets nitie mag gigi. Koro nawacho ni instead of keto ni adwa donje market kaka cake ma already ji ng'enye, where focus kuma aneno ni the market nitie gi nafasi for someone like me. Emomiyo naendelea gi loso gik moko mag otese. Akane nichake karang'o kaka ohala makoro itimo makelo ni yuto? Mokwongo naloso ga cards, success cards moko ma seche ma nyathini dwa dhi timo penj tindiko ne good luck, I wish you good luck, mage mana chako go. To mana nikech ne wadhi ga e duka tiyudo ka success card more ne
kazi ni emorne in emorne osiemi tacho ni nyaka beni nitie success cards minyalo losma opogore ema chako giloso success cards mano kana tieko form 4 bang mano kata kana ntie university naloso ga cards lakini nachako timo aparo the first experience mana bedo go mar loso box osiepna moro no biro nyisa ni ingeni wano Islamu kwa timo ga arus milongo ni nika nitiga gik moko matino teno momiyo ga jomo biro e aruswa temo wacho ni we atem anyalo temo ema kuongo lose boxes mane kuma na chake the first time mana uso gimoro nantie natieko form 4 but throughout university pocket money na gi maybe gik moko matino teno mana loso ne roommates na ne from cards custom box mana was the first time mana loso box Akenya kachop sani ni higini adima bendi sibido kitimo halama kama. Koro chakre 2008 nyaka sani. Akeno halama kama ni nukatiri nade ber achidh nade mause neno. Washa kanegi ber? Ber mose neno. Kata interview timo sani ni e ber kumbi achiel. Ose yawna dhoudi ma would have never opened dinebeni okatim gimoro ainani. Tasto bende osemiya opportunity mar bende luongo jok moko mondo medo konya tich. Koro kaka sani atiyo gi ji 4 but ok mana mano joma tiyo go maneot. Nitie jok motiyo go makata moko dak Nairobi. Seche moko kantie kata gi tich moro ma ngato nitie gi arus Kisii tago chune tanyise ni dongin available. Achor ni client ni mondo tim. Koro oyawne kata jok moko bende for opportunities mar timo tich ma on the side or as your main job. Berne moro miya opportunity mar bete ot. Angeni piny mwadake sani ji mang'eny gombo ni mondi bed gi opportunity marina nonelo nyathini e ot. En gimoro ma okanyal take for granted. Ni anyalo tiyo gokinyi, I make sure ni nyathina oseikre batere school baduogi to pod anyalo tiyo to kata ko chopo weekend pod anyalo tiyo to pod anyalo nene. It is something I really appreciate. Bendagina chiedh nade gramna challenges bende ditiere? Mang'eny. Lakini the major challenge moan godo is sourcing materials. Thoth materials mwatiyo gago, yes, wanyalo yudo gi locally but gin imported. Something as gimoro mayot kaka just otas ma white. Pan paper gini no selor. Otas ma white ma kawaida makata manila paper manya thidhi go school. Ni nyaka wagol kumoro machielo. Koro seche ma weche mag importation obedo matek, miyo bech gik moko idho. Kasto seche moko shortages pore apoya. Ndio okwang'enye market ni, but jok matiyo gi papers ng'eny, jok maloso buge, jok maloso calendars bende tiyo ga gi otesego. So shortages seche ma gik moko bedo matek to yudo materials go bedo matek. The other challenge in relation to bende gima wacho mokwongo is bech otesego. Gik mwatiyo manotas kende, glue, gik moko mati ribbons gi nikech ok walos gigo. Bech gi idhoga suddenly. Po apoya ni bech gi moro idho. Ikia kata kaka nise kuot ne ng'ato wacho ni to gini but nise mano challenge moro. The other challenge maseneno en yudo jok manyalo konya tijni. Jok manyisi ni atiyo gogi, magi jok manyaka na train. Ma in fact, ariyo mandiko permanent, a train gi for 2 years kapok ochopo point manyalo nyiso ni koro kara anyalo choro ni tijni mondo itim tijni te. Yudo jok makonya tiyo has been a challenge be. Marketing hakeni timo nade nikech ana wuon to na yudi mbui mari mar Instagram. Na chaka gi word of mouth nikech ne mokwongo nantie gi Facebook page but ji ne ok trust ahinya gik moko minyiewo online. Kata sani pod wa face challenge no mang'ato nyisi ni aneno giki moko Facebook kae lakini ok an sure ni nyalo loso gigo. Yani ng'ato paro ni ikaw picha keto kanyo ti wacho ni loso nikech gisebedo ga scammed or conned by jok moko mang'eny. Koro na chaka gi word of mouth. I make sure ni seche ma loso box kaka e buoye nitie nying the company gi namba na gi kaka inyalo yuda. Koro seche ma ng'ato receive or seche ma ng'ato timo arus to gigo nitie ng'ato nyalo ng'eto anyalo yudo these people Kenya ka. Mane kaka nachako word of mouth gi making sure ni details gate nitie box. Then of course no endelea by our Instagram page tigi the Facebook page bende pod endelea.
Ng'ato ka ng'ikore mna toki rang'iny mopogore opogore mag boxes miloso. Ng'ato nyalo we kata mna ni ok losgi kata mna in iwuon ema iloso. Akineno ka ithuolo maromo nade mar mondo mi ing'e kit tich kata mna kit loso boxes kaka iloso nikech ang'e ni rapimo mopogore opogore nyaka keti. Nikech na kaka na explain ne onge training manayudo nen temo mang'eny. Akawo tas atemo ang'iyo ni box ni olos nade kata kaneno picha ka ng'ato oro na picha ang'iyo box ni gini anyalo loso nade. Adhi e internet tang'iyo ni gigi ji loso ga nade, materials gi iluongo nade. Asto YouTube bende nadhi YouTube tang'iyo nitie videos mang'eny ma ji post mar how to make this, how to make that. Ndio okibi yudo information te, nitie a lot of things mane again mana from practice timo mang'eny mana kaka wacho atimo kawuono ok ti maber ati kinyi ka chiota chaka temo kendo mana kamano bochopo kuma koro I'm confident ni gini endi ang'e kaka ilose from start to finish. Akani chiro chal nade nikech ang'e ni thoth ji samoro nyalo wacho ni boxes makamago samoro golo kata mne pinje maoko. Chiro ber. Ndio nitie challenges mana nyiso mar bei, but chiro ber nikech onge nit ochnyisa kata chieng' achiel mapoki experience gimoro ko ni manitie box manyaka mi kok chiemo minyiewe supermarket miketo ni inyiew gimoro e kar tedo giketo ni e box. Kok birthday mar nyathini dong nyaka ket ni cake no e box. Kok idwa dhi tero ne ng'ato zawadi moro minyene every day nyaki mete circumstance ma ibotiyo gi box. Ndio gimanyalo wacho ni bet ridonwaga matin during iga nitie chienge ma gina peak seasons kaso chienge ma gik moko slow down. Koro peak seasons gin most religious holidays. Koro mae Ramadan, Christmas, med Valentine's, of course not a religious holiday, lakini med Valentine's, Mother's Day, Father's Day, birthdays, weddings. Ber weddings ni en igate throughout the year nyaka jitima arus. COVID to norido no, lakini I'm sure ni manoto mbaka machielo. Chiro to nitie. Chiro nitie. Binageni sani bende wachomo nyasi mar Easter. Keni bende sichako yudo jok mosechako oro ni kwayo mar loso boxes. Sani wachomo Easter okodich ga inya, lakini Easter sana gima seneno maji nyiewoga gin ga boxes mag chocolates mag Easter. Kasto gi mag cakes manigi patterns moko ma bright mabecho maji dhi gift godo cakes. Nyiso rang'iny mopogore opogore mag boxes miloso gin kaka mage to iketi ang'o e iye. Depend bende koro gi categories montego opogore. Sana wadi gi divide ga diriyo mag edible items gi mag non-edible items. Kasto nitie ma multi functional. Koro edible items kaka chocolates, cakes, biscuits, nitie sweets moko ma waindi joloso ga milongo ni mitai bende iketo ga igi. Then non-edible items koro gifts moko ma inyiew na ng'ato, inyiew ne bangles, inyiew ne watch, inyiew ne scarf, iketo ne gi e box. Mag multi-purpose inyalo timo go gimoro amora. Sana boxes madongo gin ga mag multi-purpose. Judi nyalo mana nyisowa tij boxes mopogore opogore ma bende intiere godo. Inyisowa ni ma ting'o mich mane to imiyo kata mana ng'a. Categories kaka waketo ga boxes nitie nyadidek. Nitie mwaketo ga edible items, gik moko minyalo cham. Kasto nitie miketo non-edible items. Kasto nitie ma multi-purpose. Inyalo keto gik michamo kata gik mok cham. Koro mantie godo mokwongo en aina ni makiyawe to nyaiye kama tineno ni gi separations gi. Maendi emwaketo ga edible items. Kaka maendi customer mano kawe noketo chocolates e iye. Koro oloso chocolates en bende ode o package kamae kasto size ne bende sana okoduonga ahinya. Maendi ka ng'ato yiero kata king'iyo mane wa timo aina ni inyalo kawe kiketo divisions go, ori kawe maonge divisions tiketo ne ng'ato sa, tiketo ne ng'ato bangles, tiketo ne ng'ato kata waseloso kata nyaka mar wuoche. Koro inyalo keto gimoro amora iye. Then nitie moko ma ka client seche ma ng'ato nyisi gimodwaro e ku body side ni en box aina mane. Box aina ni molos kaka pram mar nyathi inyalo tiyo godo kuom celebration mar baby shower. Kasto bende nitie seche jok moko ma ka nyathi onyuol
to giketo ne ng'ato gik moko e iye kae to gimiyi to giwacho ni wago erokamano nyathiwa osebiro. Gin bende gibiro giduokonu zawadi maginyiso ni koro wago erokamano ni nyathi obiro maber. Kwadhi nyime gi twak e chenro mar Pok Opogore Judy, bende motelo nisenyiso ni boxes kinyiewo moko kuom iyudo ka gin plain. Chopo nade makoro moko bende odusi, aneno koket maua, moko bende aneno kata mana koket rangi mopogore opogore. Gin ga otese madongo dongo size mar A1, kasto wang'ado gi watero gi for printing. Koro printing wan ok watimo e ot ka, uneno ka an atiya ot, watiyo ga gi jok moko matimo go printing town. But kolka box ka box seche mwatimo di design abeta e computer, watimo graphic design, kasto waore ne jok matimo no printing gi print no, kasto wan eka ikelo gi kendo wachako wang'ado gi kwaloso gi box. Makoro nyiso ni kosebed ni osego gi chapa mano osebedo printed, okuneno kaka inyalo losgi. Ka gisebedo printed ekikelo gi ot, lakini bende nitie seche moko ma ng'ato nyalo nyisi ni adwaro ni mondo ilosna box man gi maua ma pink. Koro wadhi watimo design, wanyisi idwaro pink aina mane, nitie ma oyiero kaste kwa print to waloso sample kose yie ni mae gima adwaro ekwa timo mang'eny. Koro ang'eni gima ji dwaro winjo ni nengo mar boxes rang'iny mopogore opogore ma bende intiere godo, nengo iuso nade? Nengo opogore nikech boxes mwatimo ng'eny, chakre box matin manyalo ting'o kata mana earrings matindo tindo ma ng'ato kete ite, nyaka box ma ng'ato nyalo kete wuoche. Nengo dhi gi kaka size gi decoration gi maridadi mikete. Wantie gi box madhi ne siling 5, siling 7, siling 10, 20, wantie nyaka gi box madhi ne 3,000. Anything e diere kanyo nitie variety mopogore opogore. Koro e page wa mar Instagram gi Facebook seche mwaketo go to wajandiko ga bei. Koro ka ibodhi ng'iyo e page wa no, ibo neno ni akara box mar size ni mae beche, ibo neno gigo te. Bende selosa ahinya nyaka lure kod mbui kaka disechako. Yakeni mbui iyudori nade, nyingi mitiyo godo mbui en mane? Mbui mopogore opogore mintiere godo. Koro e Facebook gi Instagram nying en achiel, iluongo ni Crafts by Dides. Nying miyudo wago, namba bende waketo kanyo gina the same numbers. Judy mana motelo bende nisenyiso ni nyaka julu, lakini boxes gi kiloso ne mana jok modak e alwora ma Nairobi, koso kata mana joka julu, obed nyakacho, obed gwenge mopogore opogore, bende ginyalo yudo boxes gi? Watimo ga, waseoro nyaka boxes Rwanda, Tanzania, South Africa osedhite, waketo ni aketa maber to waoro ni gi bas miero. Kata G4S, EMS, waoro gi DHL, waoro gi gigote. Akeni kaluwore kod tiegruok ma bende intiere godo, boxes isebedo kiloso kuom thuolo mar higni 8. Akini bende chiwo tiegruok nikech piny wadake sani hapa ni ng'ato komedo gi gik moloso gi lwete kado yud konyruok makare. Yes, apuonjo ga ji loso boxes gi. Sana abet ga gi training kuom dichiel e higa mar ji mang'eny, but private classes ma watimo ng'atachiel kuom ng'atachiel abedo ga godo. Inyalo ndika message e WhatsApp kata ndiko na email, waneno kaka wanyalo timo. Asetrain nyaka ji Uganda, ka ng'ato nyisa ni antie Uganda adwa ng'eyo kaka ji loso boxes gi, wapanga tabiro Uganda tapuonji. Achiedh nade machielo ma bende ohendni matindo tindo kata mana SMEs yudoga en ga wach mar chulo osuru. In kaka ilose ot, lakini bende chulo osuru koso? Koro the way mwano chulo osuru apart from VAT, of course nyaka bed gi business permit. Koro I actually have a business permit. Biashara matimo ni bende asega register. Na register in 2012 emana yudo a business name. But the first time manachako chulo gik moko kaka VAT, those other kinds of taxes, the business permit was 2016. Judy sani ng'at manini ma samoro ntiere gi pok ma intiere godo ma samoro okoti godo. Samoro somo inja puonjre mano somo. Kaka imbe ni somo chik, to kaka ni somo chik to ok nyis ni koro mani tich mitimo. Di nyise nang'o? Anyalo wacho ni somo en gima ber. Kiyudo thuolo mar somo. Ka jonyuol nigi pesa mar teri school, tim school no. Lakini ka chunyi nitie gima chunyi dwaro to ok gimi somo, mano ok dhot molor to lor chuth boka kifungu bodir kifungu e piku chocho. Inyalo kawo gimi somo no, tiketo chunyi e kuma gima chunyi dwaro no emitimo. Mana kaka an nasomo chik, but chunya ne gombo loso gik moko gi lweta.
Gima nyalo wacho kende niya, ka in e position sani ma ondiki, kikiwit gino nikech iwacho ni an chunya ni e tedo, an ahero tedo, adwa dhi tedo. Kuma intie no, inyalo kungo itime on the side. Makaka wan tinde waluongo ni side hustle. Pod idhi ichiew gokinyi, idhi office, itimo 9 to 5, kochopo godhiambo kin gi 1 hour 2 hours, itedo chapat ni timanyo neighbors gi tiuso chapat tiwacho ni kara anyalo timo gini ba gini miya ohala. Kochopo point makori neno ni kara chapad ni nyalo miya the kind of lifestyle ma adak sani, eka nyalo encourage ni kara inyalo keto 9 to 5 ni bathe mondo idhi tim gimoro machielo ni. But kiki wita ni koro aneno ka ng'ane owe tije odhi uso gimoro anadwa dhi kuongi teme, kiseteme tineno notiyo kiwe moro ni titichako moro machielo no. Aparo na chieth nade mabende wiwana wile godo in kaka timo tijni e ot samoro niga gi samuoyo mora, lakini in tich kitimo discipline mane miketo mar neno ni tich odhi yo makare. Okapogo kaka natimo ga kaka natiyo ga office. Koro sani nikech bende an gi nyathi, an gi familia madak go e ot, nyaki panga gik moko gi sechegi. Gokinyi kwa chiew jikose madho chai buse loso ot, awacho ni antija chakre saa 4. Jok matiyo go to donjo kata seche moko saa 2, lakini antija chakre saa 4. Saa 4 no kase donje tich, ten tich. Ang'eyo ni nitie gik moko mang'eny matimre ga ka wantie ot. Nyathi samoro tuo, samoro nitie gima timre kumidake, samoro kumidake koko ng'eny, samoro stima onge, samoro pi olal, to mane gik mitiyo go pile pile. Mano ena challenges midhi adhiya godo mbele. Kaka wan ne wachako ne wadak mano nyoma, ne wadak gi jaoda ng'ando ka Ngong Road, ne wadak ne wane single apartment, yani single room. Ma kumininde, kumitede, kumitime boxes, kumatede cake, kumatime gigite. To mano noko orido na bawacho ni antie ot ni tek na nyaka yaw kumoro, nikech yaw duka ni gi complications ge mang'eny ma noka feel ka gima nan ready. No kanyo kane biashara ochako mako matin, kanyo wadhie ot maduong' matin. Makoro wane bedroom wa, sitting room ema ne waloko office, actually mane waloko kuma natie, gi kuma tede cake, gi kuma decorate cake. Sani ero kora dak kumoro ma an gi sitting room na, an gi bedroom ni kucho, jikoni kucho, office bende ni thenge. Koro mana pole tu, matin, chaka kuma intie no. Kata kini gi nafas ni moro matin ma kumirie tiendi, kumidwa lose box, kumidwa chori kamate chaka gikanyo. Chako chonolod dhi kajuoga. Mara dier. Ekin thulo mar higni 5 Judy keni nenori kanye kaluwore kito ohala mitimo. Kuma anagombo chope, adwani mondo abed gi duka ma separate gi oda. But aparo ni asechopo point makora I'm ready mondo separate my life from my work life gi my personal life. Aparo ni in the next 5 years I'm confident ni wanyalo chopo kanyo mondo koro kata ka en odni, nikech odni is kumwache sani is very favorable. Awe mondo ka endi obed office, then kuma wan wadhi dake obeda ot. Mane gima my biggest dream sani. Judy ng'eni biro bedo kinyisowa kaka isebedo kiloso boxes gi. Kapok inyisowa kaka isebedo kiloso boxes makamagi, wachni mogik ni nyakwaro mga juang mabende nanino chenro makama okinyi makawuono. Bende nyalo mana nuang' negi mbui gi namba miyudori godo. Kidwa yudowa internet, Facebook page gi Instagram page ilongo wani Crafts by Dides. Dides indiko ni DEEDACE. Mane kaka indiko Dides, Crafts by Dides. Namba mar simu en 07 11 11 6955. Mane kaka inyalo yudowa. Wach mogik manyalo wacho en kuom gik masenene ngimana te. Aparo ni tiyo tich mamiya mor en gima okanyal give away for gimoro machielo. Inyalo bedo discouraged, COVID ero notimore, bech gik moko timre kianade, but kichiyo gokinyi to in gi chuny moro mar gima dhi timo cha miyaga furaha, miyaga mor pile. Onge gima nyalo compare gi mano. Omiyo ka intie gimoro ma chunyi gombo timo,
chunyi gombo timo, ti gi resources ma in godo mondi tem timo gino. You never know kuma gino nyalo chopie. Erokamano ahinya. Nyakwaru Mgajua gi sani Judy biro bedo katang'onwa kaka osebedo koloso boxes maket kod mage buore Nairobi. Achiel kachiel Judy inyalo mna tang'onwa kaka boxes makamagi isebedo ka iloso. Machiegni e office, koro adwa nyiso kaka aloso ga box gi gik moko mwatiyogo e tich mar loso boxes gi. Koro magi gin otese ma watiyoga godo. Aina ariyo gi gin ma wa design kasto gibedo printed gi design mane wadwaro. Koro kaka mae ng'ani ne dwaro ni mondo walos ne mar baby shower, mae dina paro ni nen mar gift moro ma nontie gi gik moko ma iye ma rakwar gi moko marateng'. Kasto otese ma wayudo go in the market bende nitie ga ma plain aina gi. Ma plain gi wanyiewa nyiewa gin size mar A1 madongo dongo kasto wang'ado gi size mwadwaro. Wantie gi glue gun kaendi matiyo gi stima ema watiyo kuom gluing. Wantie gi gimoro miluongo ni scoring board. Scoring board ema konyowa goro lines mar loso go box. Maendi en cutting mat kuma seche mwadwa ng'ado gik moko to waketo mondo kik wang'ad mesa. Pencil ma gik ma kawaida, ruler, makas. Maendi en box kata paper cutter, stapler gi ribbon. Koro box madwa tang'onu kawuono en box ma simple ma samoro ng'ato nyalo keto kata mana gimoro kaka chocolate matin midwa kete iye. Gimokwongo timo en nyaka wang'e size mar gima wadwaro. Kaka anasepimo chocolate madwa kete iye. Gi scoring board wani to tiyoga gi inches. Ang'eni wan jo 844 to nopuonjwa gi centimeters. Lakini equipment gi kaka wayudo gi magi opim gi inches. Koro gima timo, akawo tool mar scoring board, agoyo go line kuma dwani mondo kuma dhi bane, asa chaka pimo tagoyo line machielo, apimo kendo agoyo line machielo. Akawo makas, ang'ade size madwaro. Kasta loke koni bende achaka time size kaka nadwaro. Koro kuom adier scoring board matiyo goni en equipment ma kise time mang'eny kinyalo dwaro nyiewe, ok ochuno ni bed kode nikech kata kionge gi scoring board nitie method machielo ma wajaketo godo lines mag box gi. Chaka ng'ado kama. Banogi e lines managorogo kamano. Koro glue gun wani nasekete e stima, sebedo maliet. Koro akawe amuono kanyo. Koro aluora kaloso kona gite mondo makre. Koro hakikisha ni gima loso no en neat. Ang'iyo corners go kani kare. Kane nitie gima ni kete iye no, koro apimo mondo hakikisha ni size ne ni kare. Koro adwa loso wiye. Aduoko scoring board ni malo. Maendi naketo inja ariyo. Koro ma adwa keto inja achiel. Saketo achiel gi quarter. Keto achiel gi quarter. Kasto kaendi achaka pimo. Asto seche miloso part ma wiye ni nyaka iwene allowance mondo kolorre maber. Akawo kanyo tang'ado. Keto thenge. Chaka goyo 1¼ kasta pimo bor mare mondo hakikisha ni seche maloso nyawiye ni to nyawiye ni dhi donjo maber.
ng'ado pima seche miloso ga box nyaki inuoyo ihakikisha ni gimipimo giming'ado digi gima box maniseloso mokwongo kiloso wiye ni. Koro maendi be nang'ada kaka nang'ado mapiny cha, kasta bane akao glue maliet ni amuono kanyo koro kidwa ng'eyo ni iloso box maber onego bedni kikawo wiye ni iluore wiye to donjo maber. Hakikisha ni lines ga gi ochiko kaka nadwa ni gichiki, kasto koro awach ni adwa keto ne maridadi matin e wiye, adwa keto ne ribbon ni. Koro kane be naloso mang'eny dapimo ribbon bang'ado nyading'eny to mondi, lakini nikech aloso mana achiel apima gi wang'a dichiel to glue matin kanyo mako. Tasto glue ni jabedo ga maliet mako kitang' nyalo wang'i bende kidwa ng'e ni tiyo tijni maber nyaka wang'e dichiel, wang'no eng'eyo. Kao kendo ribbon moro oketo kanyo magi wang'a, to glue matin kasta adwa keto koro bow maduong' e wiye. Nasedonjo kamano, ang'ado moro mabet bor matin, kasto gi kanyo adjust mondo bed kaka dwaro, bed manit. Atieko box achiel makoro samoro ng'ato ne dwa loso gigi kata mana mang'eny, wanyalo nuoya process ni watimatima mang'eny, wang'ado tese dichiel, waprint mang'eny dichiel, koro mano box achiel. Nyakoro jwang' mana kiseneno judo seteri ma ineno tich mabende gitimo kaka giloso boxes maket kod magi. Nyaka sani magi gin moko kuom boxes mabende osechako los. Ineno kanyo mondik ni Eid Mubarak, manyiso ni magi gin nyasi mopogore opogore mabende ochiegni chako timore. Koro kaluwore kod pok mabende otimo, oseterowa isebedo gi ng'eyo kaka iloso boxes makamagi. Maponono ni iyudo mich kokadhe boxes, koro iseng'eyo kaka boxes makamagi osebeda ka iloso. Kok manyakora jwang' gi kanyo bende makelo wa giko mar pok opogore okinyi makawuono. Kaka pile ajanyisi ka intiere gi pok kik iluor. Itudri koda page mara mar mbui mar Facebook, iyuda Sharon Ong'ao. Ichopo kanyo to inyisa pok mabende intiere godo. Bang' mano abiro bedo kaywani tol achiel kachiel mar mondo mi wane kit pok mabende itimo. Orituru masani warar kendo juma mabiro. Nyinga Sharon Ong'ao.